Siasa bende gore nitiere kidieny moro ma bende do lose kae wach mar thicho jalup jatend piny kachiel kod jatend piny e okenge ma bende koni nitiere yore moko mokoro winjo bed ni od bura mamalo kachiel kod masenet nyalo rieyo malong'o ahinya. Gin ang'o gini miparo ni pod okoluwore ahinya gi chik nikech kane gipimo to gipimo ya thicho oko jalup jatend piny kachiel kod jatend piny gi e kinde mane owach ni nitiere kaka nidwa pim gi kod thicho oko gavana to do wacho ni chik mar thicho oko gavana en chik ma iloso to nitiere chik moketie katiba koro wacho ni chike miloso gi nyalo loki to katiba to ok nyal loke yo mayot. Ang'o gini kata gin rode mage manitie ma samoro nyalo kelo pek kendo nyalo kelo ng'ure kinde mabiro nikech samoro ka katiba nitie dwaro ma kamagi pod nyalo betie kinde mabiro wakili. Do wacho ni chik mar thicho oko jatend piny ni e article 145 then article 150 katiba wacho ni parliament onego ket chik moro ma gi modify go chik mar thicho oko jalup ker. Gima mae nyiso kata ka do oko wache moriere en ni giwacho na minga piny ka bunge oketo ma to thicho oko jalup ker biro chalo gi thicho oko gavana kech gavana bende katiba kuwo kata impeachment katiba wuo removal to katiba tingene jalup jaker to katiba wuo removal article 149 to wacho impeachment article 144 to wacho impeachment article 145 tae to deputy president to wacho article 150 ni nyalo thiche oko but nyaka ket chik moro mitimo ne modification makare manyiso kaka nyalo gole go kod kaka nyalo thiche oko e apis mare. So ka gipimo thicho oko gavana gi ker kata jalup ker to giwacho weche adek motegno. Namba 1 pogruok mantie en ni ker katiba wacho mare motieko kaka igolo ker katiba wacho mare motieko to jalup ker bende katiba wuoya mowacho ni kaka igole no ok onego pogre ahinya gi kaka igolo ker e article 145 koro bungo nego los mana chik to konego pogre so nyiso ni katiba wuoye magi motieko. But gin mar governor katiba ok owacho katiba wacho ni bunge onego los chik koro gibire ground mar ariyo ni gima chik ma bunge moloso court nigi teko mar wito oko kata mar chungo gino kata mar declare chik no ne unconstitutional. But gima katiba wacho onge court ma diwach ni unconstitutional nikech provision mar katiba ok nyal bed unconstitutional but gima bunge oloso court nyalo ng'iyo ma court wacho ni this is unconstitutional and therefore giwacho ni kata ka gipimo thicho oko governor gi thicho oko ker pogruok mantie kanyo ni chik ma thicho oko governor olos gi bunge miluongo ni County Governments Act. Yes. So chik mathicho oko president en katiba. So chik mathicho oko governor kata en oduto no kaka chik no court nyalo declare unconstitutional but katiba mathicho oko president ok nyal bedo declared unconstitutional. Yes. Then finally giwacho ni pogruok mantie machielo en gima iluongo ni remedy mar judicial review. Remedy mar judicial review gin gik machalo kaka mandamas satiorarai tiende ni court nyalo wacho ni keluru decision no kama ndo wawit oko otamo gitime mae giwacho ni mae en fait accompli kosetimre to setimre ok wanyal kele mbele doho mondo wite oko nikech mano biro nyiso ni doho donjore gi tij bunge man gi tijno to chik katiba omiyogi kendo katiba wacho ni gin mag nyathicho oko ker gi jalup ker ka gisetime onge gima doho nyalo timo but ma olosne pend chik gi bunge mando ginyalo wacho ni kel kani bunge no ko aktio makare mondo wathiche oko and waseneno mano gi governors wanya paro governor machon Wambora nyadi mang'eny doho ne wacho ni ok othiche yo makare to dok adokia apis and wanyalo paro jalup governor be Masiaya in fact William Oduol to mare nyoko chope doho senate nyo wacho ni ok othiche yo makare and senate orese gi kanyo. The other thing magi wacho motegna ahinya en ni sama senate timo weche negi ka senate consider decision mar National Assembly ok ochuno ni mondo tim public participation. National Assembly to chuno ni nyaka tim nikech National Assembly timo gimiluongo ni legislative function but sama senate koro ok bed kaka legislature senate bed kaka adjudicator ma ok nyal ng'isa adjudicator no tim public participation timo kamano chal ka gima ibro wacho ni jaji ni kapok ong'ado bura to dhi okaw pajo piny. Yes nikech ma court bedo kaka high court. Okay. I mean senate bedo kaka high court. Okay. Ka od bura mamalo kata National Assembly osetiekore gi process momiye gi katiba mochopo senate ok chak kende tiende gin gichalo gima ginono to bende gima ne od bura mar National Assembly otimo cha oluwore kod chike gitimo mane gima winjo bende gichako gik mokwongo speaker kaachiel gi committee mar senate no ng'iyo to bende motion mokete mbele gi ni be okalo chik
bende owinjore gi gima katiba dwaro threshold omit rang'iny ma katiba dwaro to bende gik moko machalo kaka public participation go be nyotim gigo be nyomi ng'ani thuolo mowinje kucho koro ging'iyo mano ka giseng'iyo mano ma gitieko to gimiyo National Assembly okay koro unyalo somo charges but kapok gimiyo National Assembly nyaka gikwong gitima declaration mondi mamana winjo ka koto wacho ni gimano no gitimo ka nyaka giwach ni wayiere ni wa admit this motion en gima ni kare warwake kendo wanyalo dhi kode nyime then gidhi e stage 2 giwach ni wadwa dhi nyime gi plenary koso wadwa dhi nyime gi committee koro ka gisechope mano ka giwacho ni committee to charges idhi some committee kucho ken plenary to charges isome plenary ng'ikruok ni kanyo nikech sama ne Justice Mrima somo to ramo kabisa ni gini nyaka time committee but finally the final disposition ma osom gi Justice Eric Ogola to kendo koro wacho ni ok ochuno nyaka obed committee onyalo bedo either plenary kata committee and that's why winjo ka jogi ramo ni miwa never ginene transcriptions yes. mar gini kaka en ni aito miwa proceedings or type proceedings wabro ng'iyo transcript ma verbatim wang'iyo kaka ne ji wuoyo mondo wajuka ne gik moko nwawinjo kowachre kanyo mopogre gi gima kendo obede final judgment koro kwayo margi kama samoro Justice Mrima